Weche mag limbe, nikech Kisumu bende en achiel kuom gwenge mani kod kuonde limbe mathoth ahinya. Winjane jo Kisumu. Kwawuoye Nyanza, Nyanza nodok chien nikech joma ne landwa ni wan gik mabeyo kaka lee minyalo ne to gi alwora mar nam minyalo ne ne onge. Ne gi focus e Mombasa zaidi. Omiyo Mombasa nobedo malo sana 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 sana. Mochwe momadho kuonde ma nembe nitie kaka Kisumu kae kata Homa Bay, Nyanza. Koro lendo machal kamano no kwaneno ka koro Joramogi tinde biro kendo giwuotho manyo pachwa kama. A waneno kendo wa apako kendo apuoyo mondo dongruok manyalo bet ni ne timore Mombasa ka bende otimre kae, nikech wan gi lee sani Mombasa kok otang' gi lendo ma jowa gi koro wuok lando gini bedo malo gi wich ma sani chwado ma Nyanza ka, wanyalo bedo ni Nyanza omew gi mew mapok odwar e mbele ka. Lee moko man koni ma bende onge Mombasa nitie koni, nitie omoro ji winjo awinja omoro ni koni kocha onge. Sibuoche ineno koni mang'eny sana maonge Mombasa. Rech ma machalo kaka mbuta gini, rech mapok none ningu gini, tilapia ma wang'e kwar mamit mapok odwaro nwang', nikech piwa mar Lake Victoria ni keto rech kata omena, omena maa koni mit sana molo moa Mombasa. Koro gik machalo kamano kinyalo ted ne jooko mabiro limbe, ochiele maber gi chiela ma mong'e chiele maber, to jo Mombasa biro hero koni ata adhi anind Kisumu mondo acham rech cha kata ocham omena cha. To gi nyiri bende mane twere kocha buibui and other things, nyigo bende tinde wan go ka gilende mana kaka joka linde si to koro rateng' to rateng' ma musungu ohero ni black is beauty wan go. Koro sani onge gima Mombasa lowago, wan mati waloyogi. Oe, mano miyo nawacho ni wabiro overtake gi kisungu madhumore gi jooko mobiro ma mit cha, kisungu mimuonyo nyiwa gimuonyo kisungu kweli kweli. Koro joma nyalo mana chiere gin yawa mantie gi jotelo mantie gi, onge ng'ama biro ani kuonde mamoko ni chiero ni dalau in mondo ibed siro mana kaka gwenge ne en siro mar Kenya monwang'o loch, dichwo e siro mar kamoro, dichwo ema magero kamoro. Omiyo mano ma wayie gi Profesa Anyang' Nyong'o ogolonwa Kisumu e chuodho kama ne nitie cha. Kama yande wawuotho to wagore gi watuomore gi kata musungu, musungu wacho ni to these people are stupid. Giwuotho to gituomo ji kanyo, waonge sani. Wawuotho huyanga nikech pavement ni thuolo kendo koro gik moko dhi maber. Iluonga ni Abdalla Buga. Ka welo biro kendo gibiro ka gia e libamba kaka Tanzania, Uganda kata Rwanda gi Burundi, limbe margi kelonwa ohala. Ohala ma limbe margi kelo kaka jogo moa e dho nam chumbi kobiro ka, wan gi rech e nambwa ni kende ma wakuotgo nikech mae e gima ne Nyasaye omiyowa. To e dho wadh nam chumbi to gijadhiye koluwo ni namno gi kaka ochal. Omiyo giwuotho alwora ma kuno to korwa koni bende gibire. E nam Lolwe ka to anyalo kwayo governors magwa moluorowa ka, ka wachako gi ma Busia ma en Dr. Paul Otuoma, konyalo tudore gi wadgi James Wanyama to gi Professor Nyang' ma wan go ka, ae tiwuoyo go Chila Yako to gi Gladys Nyawang'aya ta giriwore mondo chenro mar nam mondo obed mong'ith maler ma ka welo biro limowa to nambwa mar Lolwe miyo wabedo kod chiemo. Wan gi sida ahinya e mbuta, mbuta nyocha ni ka to mbuta sani koro odogo matis nikech ng'ato ang'ata dwaro mbuta e nam Lolwe nikech igolo monde e iye. Omiyo nengo mare koro ni malo mahinyowa ahinya. Omiyo onego giwuonwa e wach mar mbuta gi kaka inyalo kony jogo malupo. E, nikech mbuta no en bet en gi ring'o moro ma king'wenyo to chunyi nyalo duogo. Kidhi e Lake Victoria around tibo neno ka quality nitie, mana ji mauso rech mabe gihero, but now the housing ok nie level minya compare gi mani coast. Ote manya oro ne the government led by Professor Anyang' Nyong'o en ni mondo resorts ka government okete rang'iny mamalo to housing onego bed set up but nam chumbi, but the lake kacha, mondo tourists go oyude kama ber mabeta. Kasto be the roads nitie manya obtain settle gi iye koni kaka affordable housing moko mani Makasembo ka. Koro the roads onego bed maber. Gik moko machalo zebra crossing gi, they should be respected nikech yudo town kani ok gin respected and tourists ka ok nyal hero gima chal kamano, koro ging'i mano. Kibiro Kisumu, wan gi Dunga Beach. Dunga Beach en kamoro ma is a peaceful place. Ka in the wendo mabiro for the first time, I think that's the best place you can go visit. Ibiro, you go see how we have a beautiful lake, Lake Victoria. Wan gi a beautiful infrastructure. As you can see, Kisumu is a peaceful place with a peaceful environment, with a very nice climate condition. Also have Homa Bay. Jok ma you've not visited Nyanza before, inyalo biro idhi lim Homa Bay. Homa Bay wan gi paya manyien manogernwa gi sirikal mar William Ruto. Sirikal, at least we promote that urge of us being one as Kenya. We do away with this thing called tribalism. Mondo koro ka ng'ato biro from somewhere else, at least o feel ni is part of us, is part of us as a Kenya. Erokamano nyakwara Ramogi. Twak medo dhi nyime iwacho awacha. Jopiny